Ji ariyo ne oyudo hinyruok e kinde ng'anyo mane obagi kod rowere e kaunti ma Migori ka kwedo tend jatend piny Kenya ma en William Ruto. Jo ng'anyo bende ne othiro chenro mag ohala, wuoth kod somo manie boma ma Migori. Siem ma osebed ka ichiwo ne jong'anyo kod piny owacho ok osemono rawere e kaunti ma Migori mondo koro wuog oko kendo dhi nyime kod ng'anyo margi ka gikwedo tend jatend piny Kenya William Ruto. E odiechieng' ma kawuono rawere ne owuok oko mar bago ng'anyo e boma ma Migori, ng'anyo mane oweyo ka chenrogo mag ohala kaachiel kod kata wuoth ne ombemore piny. Rawere gi ne obedo kod rakruok kod obila e odiechieng' mangima e chuny bomani ma Migori. Hizi tuambia mambo ya dialogue. Sisi ni Gen Z bana, sisi hata Raila tusikii mambo yake. Toka Raila government man mar dialogue kwadwa. Ng'anyo mar Gen Z oken mar Raila Kodinga. An wacho ni sirikandi rach ikawo timo maber iwuoyo cabinets. To cabinets miwuoyo ichalo jok moko mokawo jok moko dhiang' moriembo to keto kando dogo omodhere. In idwa ni dhi gi tich mbele, lokruok ma ja Kenya dwaro ok igombe nene pachi. Ng'anyni ne oweyo ka rawere ariyo noyudo hinyruok bang' kobila ne ogoyogi kod arunge. Jogo mane owuok oko mar bago ng'anyo ne oseyo piny owacho kuom tiyo kod obila mar thiro ratiro margi mar bedo kod ng'anyo. Dona kwa sirikal kata idara mar polis ni wan jo Kenya waduto to wan bende gi ratiro mar dhi e ng'anyo. Kama Raila Amolo Odinga ndiye alitukataa. Sasa sisi tutakubali aje? Rawere gi ne oram ne twak e kindgi kod piny owacho nyalo mana dhi nyime ka dwaro maggi ma oting'o weyo thuolo jogo mane omaki nikech ng'anyo, chiwo chudo ne familia mane jogi onegi e kinde ng'anyo kaachiel kod moko koro chopi kod piny owacho. E wuoyo mar dialogue ma baba ne wacho, wan pod wayie mana gi baba mana ka rais oyie timo gik mane Raila dwaro ma wan be mage gik mwadwaro. Mokwongo ni nyaka chul jok ma owito nyithindgi, mowito family magi, ni ji obed piny owuo. To gima gidhiera ni ji bed piny owuo to sel to pong' gi ji. Osuptende joma hiny ni osuptal, to pok gidhi osuptal ma ging'iyo ni to jogi thiedho gi nang'o. Joma owito familia gi be pok gidhi ma giwuoyogo ni ere kaka itimo jogi. Gin gidak mana ni ji obed piny ji owuo. Gi wach ni ogimo jatend piny Kenya William Ruto pod goya goge kar mondo koro chop dwaro magi kaka rawere. Wego ne jopiny kore nikech gik matimore Kenya chal ka gima koro goyo ne jopiny kore. Jopiny nyocha osenyisi gik ma gidwaro, to onego bed ni embo dok mana chien kaka rais kendo dok mana chien kaka ja Kenya, to dhi winjo ni to jo Kenya gi gidwaro ang'o. Ogoyo cabinet mage piny te man wang'eyo ni koduogo yiero jok ma dhi tiyo ne Kenya gi face manyien, to ok waneno kotimo mano. Aneno ka pod go kore, dwach jo matindo pok ochopi kata nyaka samu wawuoyene. Omiyo kata nyien kucho nyocha kod yiero jotonde migepe to mana manyocha watamre ka emwaneno ko chako duoko. Rawere gi oramo ni pod gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi nyaka chieng' jatend piny Kenya William Ruto chop dwaro margi kaka rawere. Ng'anyo ni bende ne othiro chenrogo mag somo e skunde duto mayudore e boma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori.